Your direction. Ng'amwa sebedo kwa neno kaka jo ODM party manyalo represent by ballot as a presidential candidate en mosenindo. Sani koro party obedo gi tungni. Ng'ama nokawo this position as a party leader now is his brother owadegi Oburu Odinga. To kuom analysis mara brother in kaka ja ODM party registered member mar ODM party. Analysis mara kaka japiny. Anano ni ODM osebedo gi tungni mang'eny. Gionge duol achiel ma ginyalo winjo. An ok ka ja ODM but ajaluo na jalup Raila. Kura to nagoyo pile ka pile. But koro party osebedo gi tungni mang'eny. Ng'amwa nyalo winjo as one voice. Pok wayudo. Ok feel party leader. Mano is the challenge. But we really wish ni ODM ochung kendo chung kabisa. Kendo emomiyo gino wuon pok giyudo ng'at manyalo telo negi manyiso gi nang'o manyalo unite the party. Manyiso chairperson GSG ni un koro ningo be ni winjoru wawach voice adi voice achiel. Mane gi mosetamore. To ka party wuon ok nyal winjore together. Sembuse followers mag party. To uda feel party leader na. Angeno onyacha nduogi. Party leader nyaka feel in this manner. Ko wacho left. To en kamano. On a scale of 99%, onge statement mora mane Raila osewacho Kenya ka ma jo party opingo. To entirely the Luo nation pok no pingo. Even the leadership mar party pok no bedo gi tungni kaina makoro bedo dichieng e seche makawuono ne. Pok no bedo e party kae. Yeah. Irange Onyach antiere iri kendo kae penjo mada penje mana chielo. ODM dhi at work.